Gola kanyo, ok obi gola. Koro kiwuok e nam Koro to kawuok e nam, nyinga mar Sifa ni chakore, nochak na Tom Jasifa, ochakore na Tom Jasifa. Tom Jasifa ni nadhi kaka Madhar madhi aneg rech. To jonam ok ine ka moko lil otar. Koro an nalor tamiyo ng'at mapuonjore kwang'o yie to kwang'o yie to kelo tadonjo tadhi arwako lewni marochere te ka en short gi vest marachar koka pogra. Ler. Koro ok inyal ng'e ni an janam. Ok ing'e maber timre ni ng'ade notimore nade nodhi e nam. Koro ji ochaka jo jokochia gi emochako na Tom Jasifa, Tom Ng'ane ohero Jasifa, sifa. Tom Jasifa. Koro mienda cha be ing'e ni omedo biro malo ma koro kata dho nam kuma wantie Mirunda no. Ikawa idhi koda wuoth. An madhi jomowuotho koda nikech joma chon ing'e ni chon kane ng'ato otho to ji dhi e nyasi. Koro un budhi nyiso rwadhu muwuotho go. Koro an ema ne ka ji odhi e liel to an ema koro an ema adhi bedo star kono. Nikech ndalono onge ng'ama ne nya yomba miel. Koro ka yie odwa nega koro ae nam ema biro e Homa Bay. Koro ka ngima otama kabisa to decide abedo chokora. Nyaka awinjo ka joma nong'eya moko wacho ni eh, bwana ni kare tinde chokora. Adina adina ita. Koro nwaninde e wi bar moro ni Lakeside Kotia Bala. Nong'ere kabisa ni Lakeside. To ng'ama kech family mar Otiyo e Homa Bay ne gin family maduong' sana. Ndalo Lakeside gi ne pod watindo nitie bas mane iluongo ni Lakeside. Koro wadgo piyo Otiyo ni niluonge ni Okinyi to en ema ne en wuon odno. Koro opimowa wadhi nindo kanyo gotieno to oolonwa pi. Ewi gorofa kama ne wafwenyo waninde ka. Koro onge kama waninde. Koro chieng' moro bwana moro iluongo ni Aloo Jasakwa. Koro chieng' no akone Aloo niya, koro en Jasakwa ma a kor gowetena mane odok ka. To anyisi ni babuwa no mama nokwongo kendo. Koro wamakore kode. To kora ni kawuono watedhi dhi nindo ot. To kwa gik e bar moro niluongo ni Mago Kopanyi mowadgo Tiyo. Tayudo ka oyudo ka nawuok e nam to Juli ogolo Dunia Mbaya, Dunia Mbaya 1998 kae. Koro tadonjo ta akalo Mago tawinjo ka thum ywak. To pok naneno band kigo live nyaka ne nyuola. King'e nalil marach, alil moro motegno cha. Ing'e kaka chokora ni. Koro ng'ane ne Aloo tera to temo na wuoyo gi joge gate mondo adonj ane to jok otagi. Jok odagi. Ng'ama ne ng'ado gate wiya pok owil. Ne en Alex Eta wuod Gosongo. Koro jogi otamore ni ok adonji. To an akone akone Aloo ni indhi adhiya. Kava nachako secho e dho bar nikech chon cha ing'e ni go thum mar ruo piny nikech jombita ne biro piem gi jokadisi Homa Bay. Koro thum nyaka ang' okinyi. Achako secho ka saa 12 nyaka saa 12 okinyi koka jogo oweya donjo. Kadonjo tabet tapenjo ng'ato ne wan go batha kama ka bo oyiene ng'ama chalo koda miele. Eh to kendo ginya miel amiela. To Princess Julie gi Julius Okumu machuore ne go thum mar Amayo. Jowuoyi kuongo ling' anena ka wer Amayo ma misiepna wuo Jobei. To kaka to thumno ne mitna. To giwere awera. To ka mono donjo e climax tachung'. Tamiel amiel amiel amiel. Taneno ka ji te ng'iya. Ka otimo oting'o Tom Jachabera mane wer cha nyakwa ka Jakasaye ji ng'iya te. Nyaka jombita mane obiro budho kanyo Aroko Chali gini pod ngima ji nitie. To Julie chungo thum. To luonga. Julie ma Julie ok ochungo thum. Julie ma Julius Okumu ne go gita kama to luonga. Koni kijana in ja kanye? Anyise ni an ja Karachuonyo. Ma kanye? Ni ja Nyaluo adier. No. Imadho njaga? Takone ah, ok amadho njaga. Imer? Ni ah. Imadho kong'o? Ni ah. Ara dog imiel. Gichak giketo Dunia Mbaya. Koro thumbe na favorite kare madhi mbele ka. Chara thum mo be nadhi ahero ne Julie ogoyo. Nowero go Willy Ndeko. Takita boda wela wela kasiki bene moro okumu jai maka kingi anana na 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 tadende tadende tadende. Koro thumbe na dego nogo sechego. Amielo Dunia Mbaya to ka gige kore to fans te ochungo thum. Koro ji chako Jopesa gi. concentrate kuomi. Jopesa gi wacho ni makura ne thum. Oyudo ka nyako moro ne nitie ni Nyage Masumbi Akinyi ema ne the best dancer mane miel ne Julie. Nyako mara mara jaber mara marambanya. Koro ing'e ni jogi ok ong'e ni kuma aye ni sida mogola to miel be pok oyombaga. Fans wacho ni wachulo pesa. Bwana ne miel ga kinyi to koyomba kinyi tikawe Julie. Obed achiel kuom jomiel Obed achiel kuom jogi. Baba naparo dok e chokora, naparo dok e nam. You can imagine gima namielo. Chung' achunga kanyo. Make amaka.